ng'wen ng'at manomi achiel cha to nokawo mare modhi opando gima winjo ka wawacho sani ni yani ni wapand talent mondi nyaka nyathi ochop form 4 to mane kama wadhi kama wadhi ka wane crossroads ni yani talent ni unigo bed ni bedo nurtured ko ka nyathi onyuol nyathi onyuol obiro gi chiwone moa kuom Nyasache mondo nyathino obedni yani ken ng'ama chako wach to ni o ken ng'ama no bedo ni obed motivational speaker kaka an ene ng'ama ne ka tinna to loso ni my teach mana tiyo to dine bede na yudo ng'ama ne nyalo nacha talent ni to dine akonyra chon ineno to nyithindo kwacho ni yani talent centers nitiere mang'eny kantiere talent centers wach ni kata ken ka chief to talent center ni sama podo dich ma school okodhi e school ni okawach ni I work gi talent without formal education which because that is very impossible itemo ni yani samo miyo gi formal education na make sure that you're also nurturing their talent we make sure ni yani talent gi mondo bed ni yani bedo nurtured gi develop en gedo marani morin Monicah oduoke yo makare winjo winjo makare bende kopogre kara mna kai kinde ma bende koro waloso kotende kod